Machiegni nyaka Ramogi jwangi tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo kinyi maka wuono kwa twak kutudore kod thieth e gwenge. Miskellah nitiere paro ma ng'isi mar mondo mi maki ahinya nyama no kutudore kod kaponi nitiere kaka wanyalo dok chien kuma nwaseaye. Ahinya nyaka lure kod paro ma bende wawinjo kowuok kuom jodaka makibra ka thoth gi ywak ni kalure kod gigo magisebedo ka giwinjo SHA ok ti, osuptende moko ok yie mar mondo mi okawe kalure kod gowi ma pod gibantho sirkal. Joyce kineno kaka jothurwa nigi kuyo gi achiedh nade kata midekre the desperation manie wenge jogo kaka ne kibira kanyo to manga ma Nairobi matiyo mayudo kata mana gimo matin to kupara ni mama ma ni dalacha manochiwo gokinyi kawuono ka nyathine dende ochwakre to meng'o dhi go tongo kamoro kata dhi luoko mana lewni kamoro kata en owinjo nade. Wach mar thieth no ken gimigo e siasa ok en gima ng'ato nyalo ng'isi ni no rach sari lakini ibiro lose mbele. Wan wacho ni ka koro nuseketho od SHA mumuko wasezo ni ot muketo e manyien ni pichwe kendo walls gi crack mondo ine system abeda kae ni bobedo mondisore mbele uwondo wage oni dhi mukre kendo dhi nego ji e kae ka in sirkal mojali ka in sirkal mo ojali Jokenya iloso kata mana tent moro bathe kar jot moro niya in the meantime seche mwaloso ma bedu kae wani sirkal ka pod shani okonyo kaka nobedo intended to give me Kenyans an alternative whether iboloso some temporary law mangiso ji mondo odhi jode NHIF ka mondi kulose lakini kapa chaka jatelo from kamantiere shani no kuchwe mondo ti shacha lo gweno no kuchwe mondo fu gweno chal gi winyo en gi feathers en gi yiere en gi buombe lakini unyal fuyo ngaga du wundi kata ni dire malo to bote wala kilo bomna gore piny shani from the word go okapari no lose mondo ti makata watem papasa e manade okobiti nke the idea behind it paro wani ni loss ne mana hado pesa Jokenya kane ni mana what fix kuo dako sema ke jokueka okay right now out of chone NHIF kwa logi 6,000 hospitals SHA kwa logi 4 5 6 companies which is worse. So that's why we demand kile demand ni MPs wate ani health committee ndiye Dr. Nyekal ni kacha wangine ni Kibagendi enja ODM wangine ni Dr. Ron might even become the chairman of the health committee ni yekanyo and so many others maana yuma uju lokende what demand ni nyaka kodo gi ket motion man feature ko paro maraj mar shani meno gi loss a proper healthcare scheme. Unyalo kwalo pesa barabara kija ku yalo kwalo pesa pi kija ku yalo kwalo anything kija ku lakini kikwal pesa mar jotuo kijmani nego ng'ato anoge lit moingo ni ino ka ngwat ni tho to kinyal konye ino ni aka deri achiel minyiedho ni meka kori usi mondi kony ng'ato ni mama ni nyiro kene fail to not tho kidneys ok nyal yudo dialysis is a very very painful and slow death to mako mana jogo modhier to dhier maka luobwa ng'eyo. Mr. Chike nitiere county ma Kisumu ageno ni